Asante. Mano jatend piny Uhuru Kenyatta mabende koro dong' gi ndalo manok to wuok e apisi bang' chamo muma mar jatend piny Kenya moyier William Ruto. Nyakwara mogik kawane mago ma pod wan mane doho bang' winjo bura manyocha pedhi mar kwedo yiero mar jatend piny Kenya manyien. Joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik ong'ado bura kendo puodho Ruto kaka jaloch e yo maratiro. Ng'eto no olanda yanga kod ogai mar bad migawo mar doho Martha Koome ma ochiwo duoko ewi weche ochiko madito monyocha girango e burano. Wuok tich tarik 5 dwe mar 9 2022 kar saa 6:06 mar odiechieng'. Joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik donje doho ka gin kod wach ma oganda jo Kenya rito gi liyo. Duoko mar bura ewi ng'ur mar ombuch jatend piny Kenya. Joyal buche go kotelnegi kod ogai mar doho Martha Koome oyango kaka ong'ado wach ewi ng'ur 9 manochwal ewi duoko mar ombuch jatend piny Kenya. Ewi ng'ur manochwal ni IEBC ne okotie yo makare kod lony manyasani manyiso duoko mawuyanga. Doho e ng'eto margi okoni bang' nono neno mancha oketi kaluwo ni IEBC ne otiyo marach gi lony e yiero. Giyudo ni neno manochwal kod kweth mar Raila Odinga kod jobura mamoko ok nyis kaka lony ne otigo marach, kendo ni lony mar IEBC ne oluwore kod kidieny 86 mar chike ma pacho ka. Ewi ka bende nitie chochni e keto fom 34A kowuok e kuonde goyo ombulu nyaka kar tang'o duoko mar ombulu mar mbui mar IEBC miluongo ni public portal mane joma odonjo wacho ni ne ochochi. Doho owacho ni onge neno magiyudo ni ne ochoch chenro mar chwalo duoko kowuok e kuonde luto ombulu nyaka kar tang'o duoko ne jopiny mar IEBC miluongo ni public portal. Ewi ka bende fom 34A manoketi e mbui mar IEBC ne opogore kod mane ochwal aching' e kar ombulu maduong' ma pacho ka Bomas of Kenya kod mane omi jochung' kata agents mag jochung' e laro kom jatend piny Kenya kaka ne joma ne odonjo ne temo nyiso doho. Doho yudo ni onge pogruok e fom mar 34A mane owuok e kuonde luto ombulu kod mane oter aching' e kar ombulu maduong' ma Bomas of Kenya. Ewi ka bende choro nyime yiero e kaunti ma Kakamega, Mombasa kod gwenge mamoko 6 ne onego chuny jogo ombulu wuok oko mar goyo ombulu e kom jatend piny Kenya kaka joma ne odonjo ne wacho, kod ka bende jakom mar IEBC ne ni kod teko mar choro nyime yiero e dakika mogik. Doho yudo ni IEBC kokalo e kidieny mar 55B mar chike yiero mag 2011 gin kod teko mar choro nyime yiero e kaunti, kuonde chung' od bura kaachiel kod wards, kendo ni choro nyime yiero ne ok ochocho yiero e yo moro amora. Ewi ng'urni ne nitiere pogruok e kwan ombulu mane ogone jatend piny Kenya kod e lemo mamoko. Doho bende ong'ado ni onge neno moromo e wachno, kendo ni pogruok manobedo e kind ombulu manogone kom mar jatend piny kod mamoko ne owuok kuom mabuse manogoyo ombulu e ute mag twech kod ombulu manogo gi jo Kenya modak e pinje maoko. Ewi ka bende IEBC ne onono riwo kendo lando duoko mayango jaloch kaluwore kod kidieny mar 138 kare mar 3C kod 138 kare mar 10 mar chike ma pacho ka. Doho mamalo mogik kokalo kuom joyal buche abiriyo oyudo ni IEBC ne oluwore gi chike duto mag nono riwo kendo lando duoko. Bende ni jakom mar IEBC Wafula Chebukati ne olando duoko ok kaka en owuon to kaka jachung' mar IEBC ma chik omiyo thuolo mar timo kamano. Doho bende wacho ni pogruok manoneno e kind commissioners mag IEBC e dakika mogik kane pok oland duoko ne ok nyal nyiso ni yiero ne otim marach, kendo ni commissioners go ne obedo katiyo kanyakla ka giwacho ni pogruok ma kamano en mano ma ginyalo loso kigin. Ewi ng'ur ni jal manolandi kaka jaloch ne ok oyudo kwanda tamalo 50 komed achiel kaka kidieny mar 138 kare mar 4 dwaro. Doho yudo ni William Ruto manoland kaka jaloch e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 ne oyudo atamalo 50 komed achiel kaka chik dwaro. Ka ging'ado wach ewi ng'urni ne onjaw chik kendo ni duoko mar ombuch jatend piny Kenya ne ochoch marach. Doho owacho ni giyudo ni both mane nyalo bedo ok ne nyal chocho kata rocho duoko mar ombuch jatend piny Kenya yo moro amora. To gin teko magi ma doho nigo kendo mapend chik omiyogi duoko mar ombulu. Doho nyalo mana wito duoko mar jatend piny Kenya moyier ka oyud ni yiero ne ok oluwore gi chik. Kama otimore, ginyalo golo chik ne IEBC mondo omi onwo yiero. To ka oyud ni ne onge chochni moro amora manobedo, to giyango loch mar jatelo manoland kod IEBC kaka jatelo moyier. E wach mogik ma doho keto, doho wito oko bura manochwal gi Raila Odinga kod jobura mamoko, kendo yango William Ruto kaka jatelo manoyier kaka jatend piny Kenya mar 5 e yo maler. Bang' doho ng'ado bura makoro tieko weche mag siasa motenore kod yiero mag 2022, William Ruto koro biro chamo muma tarik 13 dwe mar 9 kendo bedo jatend piny Kenya mar 5 kokawo kar Uhuru Kenyatta ma tieko thuolo mare mar tich. George Bati, Ramogi TV. Duol mar IEBC oyudo fuong'